achiel kachiel ka wantiere kodi kar kae jagoro maduong' mar Nata Collins Oyu. Bende wach mar ng'anyo osekelo penjo mathoth ahinya mantiere kar ka. En ang'o miyo jopuonje mamoko nyalo bedo gi paro ni kaka Nat ojwang'ogi kendo wach mar weyo dhi ng'anyo we chon ahinya ma pogruok mar we paro kod kupet biro kendo nyedhore lela. Tich ang'wen juma mokalo ne onge winjruok moro amora mane nitiere. Odiochieng' manyoro chieng' Jumapil paro ne ochopo kare mawacho ni Nat owito oko ng'anyo mane gichano odiochieng' ma kawuono. En ang'o manotimore? Awacho ni mokwongo ni kane wachano ng'anyo nitie gimomiyo ne nyaka wadhi e ng'anyo. Ma reason maduong' ahinya ne en ni osach japuonj ok nomedi giko dwe mar 7 kaka ne wachuoko kwa mwawinjore. Tako ni barua mane wandiko ni Teacher Service Commission kata mane waoro ni the Ministry of Labour kwa chiwo godo kwa register godo dispute marwa gi Teacher Service Commission. CBA okobedo implemented second phase, okobedo implemented in full to gi weche 4 mamoko. Tasenyis ni weche 4 mamoko go achiel en kaka wach third party deductions. Third party deductions gin gik madhi e sako, loans michule bank. To kakoro sako zo mag jopuonj wachonwa ni kama ne ugoye duondo pencha wayudo pesa mar sako kowuok kuom Teacher Service Commission. Banks manondiko ni jopuonj giwegigo wacho ni bank go oseduoko negi wach ni pesa mane okoor cha koro oseor. Iwinjo. Koro kawan gi weche 3 motelogi ma gin gik modonjo kare. Implementation ma the second phase en gimidhi tim ni wach payroll pokolor e tich ma TSC tiyo sani. Koro kipenjo japuonj to koro wadhi e ng'anyo nang'o? To wacho ni to donge diwe wawarie kata tiendewa kuom odiochienge moro 2. Is that a reason? Mamane gima jopuonj wacho ni ne waseikre. Uduoko wa chien nang'o? De umiyo kata odiochieng' achiel. To wawachni the moment ma uwuok ni udonjo udhi e ng'anyo mondo uduogi nyaka usign gimiluongo ni return to work formula. To sirikal bende riek ne giseng'eyo ni maduong' mane iwacho ka mar CBA ni erotie chiwe ma conciliator no sendikonwa ni wadwaro uwe mesa a tripartite meeting. Wani gi barua nuromo gi sirikal ni waromo gi Teacher Service Commission to tripartite meeting oluongwa koro gi the Labour Office magi se appoint a conciliator. Sama gi appoint conciliator ma udhi ubet gi conciliator duto mano osechak chiuka